Kamano moro ma intie Jera Malulu TV en kine makare ma indie ncheno mar kuku mar wach achiel ka achiel antire kod Steve Witi ma bende watemo godo analyze weche mopogore opogore joma ka joma studio ka indi weche go kama dhi nyime piny mar Kenya, weche ma dhi nyime counties moloyo warango weche mag dongruok kod weche duto ma luorore koni kod kocha rwaki studio. Kamano moso ganda ma neno Lulu TV. Akaw thuolo ni mondo arwak janano magwa. Viewers magwa kawuono chenro marwa kwa kawuono. Kolwa dhi nade? Kolwa dhi maber, mang'eny. Chieng' ng'eny. Okaw galo ni sani koth bet nyidhi chwe machwe. Ok ochwe ahinya sach. Koth pod onge. But kolwa dhi maber. Kawinjo wach moro ma something ma meja pod onge. Erokamano. Naneno ka jod bura ma pacho ka indi noyie ka bende makwasiro ni koro giyie ne sirikal mondo mi omed ola nisenyo ka piny mar Kenya oseyudo kod ywak ahinya ne wadwa olo mathoth ahinya. Kane rango higa no mar Kibaki ola ne ni piny to higa ni mar Uhuru Kenyatta ola odwa bedo malo ahinya. Jod bura nochako yie ni giyie mondo mi sirikal ol. Sani debt marwa stands at 9 trillion. Gimodwa ni mondo mwarangi olok rach piny nyalo olo mondo mi weche mag dongruok projects obed facilitated otimore. Bende watiyo kod ola gi keyo makare. Bende gisekonyowa kaka piny mar Kenya bende waneno ber margi. Jeff wacho ni weche mag ola ing'eyo oseketo Kenya e okang' makoro ok ni maber ahinya. And gino ma inyo Kenya sani mowueni en ni ng'eny omenda moolo dhi tiyo marach. Nikech iyudo ka samoro okelo omenda monego bed ni dhi timo dongruok mabiro miyo weche mag loso pesa bedo. Ng'eni kwa omenda to kwati godo e gigo manyalo miyo walos pesa kata walos mwandu. Koro olo no dhi ka gima nono. And mai chandruok man go Kenya ka. Nene waolo pesa monego bed ni gero standard gauge railway line. Ne waseolo pesa ne major products pro development programs. And pesa go running into billions okwalgi. Koro ng'eny na seche moko inyalo ol ni wadwa timo go gimoro. To gikone chandruok bete nikech iyudo ka pesa manool ni ochako kwale. Koro kapok wayiere ni mondo ol pesa kata ka sama od bura ma National Assembly onego ging'i ni en okang' mane mwaseketo ma pesa ni kobiro to bro timo gimiolene. Manyiso ni onego beni wa olo kwa senge kimodwa tere pesa ni kose onego beni wa ola koka warang ni tware onego beni wa olo kwa senge kimodwa tere pesa mwayudo ni ka pesa ni okele Kenya ka to kwa kete gimodwa kete ni dhi miyo weche mag loso pesa kata gero economy marwa dhi malo. To kwa olo pesa to iyudo ka end up in the wrong odonje gik manono ma kony kata kodo fuke joma tin to ndogero fuke joma tin. Koro wamedo mna miyo Kenya bedo modhier. And mane en achiel kuom gino ma nyawan kaka jo telo ma Kenya ka nyakwa yiere ni kinde duto mwa olo marwa ok dhi e yo makare. To nikech samoro koro kwanyal Kenya osebedo wacho ni ga pile ka ni in the recent past government ma Kenya is broke. And you can feel inyalo winjo kata mana the flow pesa wuothi makata king'iyo idhi Nairobi dhi major towns magwa and iyudo ka ji te ywak cash flow dok chien kabisa. The economy is not really very good. Well, until measures the government is putting in place ma dwaro ni mondo ge restructure mondo pesa bed ni nyalo wuotho oganda e lwetgi. Achiel kuom gi en investment in major development ma bro miyo ka en infrastructure to focus on areas ma business kata some agricultural productivity nitie mondo pesa olosi. To situation ma wantiere ok wanyal bedo ni waolo pesa at the same time pesa moolo wa consume gi. We cannot bedo ni wana consuming economy. Ni wana wadich mana gitiyo gi pesa. To kaka pesa idwa los mondo donji no export. Onge gino mwagolo mwatero kwa maber. Manyalo kuduogo no pesa. Manyalo miyo wa pesa. One wa consume. So one we are just consuming. And you don't need over 50% of Kenyans have now become a consuming economy. So oken gi mayot. So sama olo pesa no kokwatan Kenya brought the levels ma the strong economy ma most of our neighbors ne gombo. Ok be bad, it will be history. Our countries machalo Rwanda next to us
have overtaken Kenya. Koro wabiro chalo mana Zimbabwe gini. Masani koka grave gi weche mang'eny. Zimbabwe makore ka sani neno ka du. But kodhi to ngeni it's not easy mondo duogi. It takes years. You can destroy an economy by just those simple things ma ineno jitimo mag kuoma corruption weche mag mibadhi. But kosedhi mondo chakere build miduoge. Sani neno kosebedo a lot of issues kata mana nyiro ni pesa. Money to do and get such a pesa in church and a lot of fake money in circulation. There was a measure money to encourage working or the mondo or control the money in circulation. So that the rate of inflation can be at a manageable level. But still you don't come on a poda or corium or coach up 100% as per the Duaro. Mama iparoni bende ne achieve expectations money. You see, don't know how the governor Mare Central Bank, actually almost 700. Yes, 7 point something billion. Ma okodwoki. Makoro gin pesa ma chalo tas. No go no dwoki. Kata koro gidongo tas. What is the implication? No pesa no bill. Economy control. Mondo ka gibedo released. To ngeni pesa bedo released. Marom kama mais in the economy. So sama ose so ne koso dwoko 7.94 gi bende en mana dwoko uchumi chien kendo. Implication mare in as far as finance is concerned and that's why Njoka governor ne wacho ni why. So when you look at it keenly there's a problem that kind of commission so mangato beti ki pesa manyono beti into circulation what are we going to do? What they bring pesa manyen to bridge the gap because what they demonana because those are some of the questions very critical more. Nikech makama okodwoki kabe koro gin valueless. Yes. So basically when we come to all of what you are discussing now, wa nyakwangie wa yere ni so temoko ntie political decisions ma we make. Because things are in a tough wachope kona. Koro kwa semo ke kona watimuru nano. Koro ena ni ingi gowi kendo chaki medo gowi. Even at an individual level kata mana angi in. Kasa sama ingi gowi to keep on medo gowi. You disorganize yourself. Imedo mana bedo dokchi komar dog kumune gichon. So Kenya must come to a level ma wachni bwana we have enough debts wase olo moromo. Kama koro wachopeni wachak ni okonyalo manage debts ma wan go wachak chulo gi mondo Kenya chak grow towards mondo wan be wanyalo chopo level mo wan be koro waolo ji pesa. Tiparo ni ngomo kelo the difference kata kinyalo range kane Uhuru kawo loch 2013 after Kibaki ne wan a step further. Nyaka no kawe ni koro asto ola bene ne odok piny kata kamano ka ne ntiere omenda mane tiworo to ne nyalo kwan dongruok ma major projects nyalo kwan e Kenya ni achiel ariyo adek mar Kibaki. Ang'o ma iparo ni olokore? Mokwongo tend Kibaki Kenyans pod gombo en telo mane maber. Apani Kibaki as an economist ngano mano somo weche mag pesa. I was very keen on decisions Mano make and most of the decisions Mano make apani had economic impact. Mano 1 2 when Kibaki no work to Uhuru Kenyatta and Ruto and his team the Jubilee team came back. When they took over, unfortunately they came kaka nyithi Moi. Inano team Manori group. Mane koro take over from Kibaki. Ng'eny ne gin jok mano duogo gi the mentality mar Moi. And ng'eny wa keen on kwelo. And inano ka the first term mar Uhuru Kenyatta weche kuono do the malai. A lot of issues mar corruption, major scandals. Kanyo wachako donjo second term. Inano ka koro ene na ng'wech. Makuo is just gone so many steps outwards. So the malomara. Togi siasa. Koro mondo ging'i gima the Kibaki, the Kibaki government was keen on returning Kenya to where it was. Negidwar mondo Kenya dogi a line maber. Manido ka Kibaki was making major decisions and no yero joma wa also competent in the ministries. But you see, Sani kwa working in jok mancha Kibaki, mancha Uhuru Kenyatta yero as a cabinet secretary. You are left wondering what was the criteria. Ng'eny gi joma have not even shown any seriousness at tijgi ma yudo ka gik moko are just going haywire. Inano ka koro kaka case manye mako somebody like finance minister mare bloodline mara government. You know the kind of monies they have squandered under his watch. What about the other ministries mabe? Because finance is somehow
the ministry must coordinate Yes. all the other ministers. Yeah. If in their own docket, they are able to mishandle that kind of money. Yeah. Iparoni, where are we? There are so many other things. Tik mangeny ma opondo ne jopiny. Yeah. Maparo ni experts magwa mong'eyo maber koelo. Kata ng'iyo mana the government audit reports. Yes. To quite gik ma worrying. Mako kwanyal wuka oko. The problem en mibadhi. Problem en mibadhi in whichever language you want to put it. If we cannot fight corruption, ko kwanyal gore gi mibadhi. To katwa ol marom nade. Kata parliament chiu thuolo mondo jo ol marom nade. To onge kumwa brother. Erokamano ahinya. Wabiro kawo yo matin kae to waduoge thuolo mar ariyo tire kod Steve Owiti, jakom mar budget Kisumu County, mabende warango godo weche mopogore opogore mag dongruok koni kod kocha motenore kod uchumi kaachiel kod weche mag dongruok. Maendi en Kuku mar Wach. Kamano moro maintie Jarama Lulu TV en kini makare maintie nchino mar Kuku mar Wach antire kod Honorable Steve Owiti, jakom mar finance Kisumu County kendo MCA ma Kolwa East. Warango weche moseyudo katimore koni kod kocha kaka watimo kinde ka kinde e juma ka juma. Chaka rwaki e studio. Steve, kane wadhi yueyo koja chane to iwacho ni telo mar Kibaki en telo mabende ng'ato nyalo gombo, kata Grand Coalition ka inyalo paro kane gin kod Raila ji nyalo gombo nikech there are some few projects mane were outstanding. Inyalo chunga te wacho ni oyo achiel ariyo adek wanyalo kwano ni gik motim ma major projects ok matindo. Uhuru Saniri temo kedo ahinya mondo mi olos weche gi mag legacy. The Big Four agenda bende nitiere kaindi. Siasa mar 2022 bendo sedonjo kaindi tem chalo gima rucho weche mag The Big Four. Uhuru be dhi achieve gigi eki legacy ne to gi The Big Four. Koso wasestia clear magigo koro kwa dhi kendo. Jeff, ingema bende The Big Four agenda ema would constitute legacy maru can achieve. And going by the way things are, and a hurdle because dominant team no can be like-minded people. Yes. Can you do the second term? You can get agenda gimopogore gi gima kedwa. Pingi yoni jogi tendo masani wangogi. Despite the fact ni ODM has come in mondo migi thuolo okonyo gi par. Mondo giti. Nyaka no bed gi handshake. Handshake then gima no biro kata mobedo based on principles ni odari mondo Kenya move forward. And Jakom Raila Amolo Odinga ne winjore gi Uhuru Kenyatta ni Kenya is bigger than one single individual. Yes. Ma gidwa ni mondo giter Kenya to the next level. One, ok gidwa ni mondo ever again wadoge lweny mar ni bang' yiero ji gore. Gidwaro ni wach mar kuo mar omenda mag jopiny gi kura piny mar lal ni bedo onge. That's weche mag kuo mag omenda mosebedo katimore Kenya odogi. Wadwaro Kenya manyicha Kibaki omiyo Uhuru Kenyatta. I always keep on saying ni wanyalo, in fact Big Four agenda mang'eny gi gik mang'eny kata legacy mar Uhuru Kenyatta ok wanyal wakwaye ni kod nwa Kenya manyicha yudo kuom Kibaki. Mondo koro kata kwa chako gi kanyo wadhi go mbele. Dipoko wacho ni ama nikech higni 10 ma wantiego gi. Kok wata inyalo neno ndalo Mwai Kibaki mancho timore. You would even start with education, the free primary education. Man was from nothing. It succeeded. The Jubilee government no wacho ni gikelo free secondary education. Where did it go to? Kata mana the free primary education had already been on course. Ochako odog chien. In fact, they have introduced many things most timoko Kenya. The other kind of state ma Kenya nitie. Kata weche mag somo. To wadaga nito joge begin keen on mondo Kenya ni dongro dhi mbele. So one kaka wantie. Gisa wacho gik mang'eny magero ni otem to ok ginyal bedo to say but very little to do. Giwuoyo mang'eny. Lete wanjo serikali otimre gi project achiel mondo mi gitim fully magi wacho ni oyo ma watimo. Gidhiro gik mang'eny. To mondo gimak kata achiel mondo goch ni mae to kore wadhiro mwatieko. Yes. None.
So I care. I don't know, maybe to Kibaki pod ngima, maybe Uhuru Kenyatta ne go there by piny back openya ni jaduong' in gini ne time nade. Man bende sana no kara loso mia support ni. Yeah. All said and done. Yeah. Gimo waywago ni wan kaka jo Kenya wadwaro baka wa country. Yes. Mondo weche mag mibadhi motak kodwa gi. Nyithindwa dwaro ni mondo som obed gi onge tich. Jeff onge tich magada sani king'iyo the kind of young people one grassroots leaders. Yeah. Kidok dala mineno the kind of the workforce mawango. Majority of our productive young people, the youth monogbeni can do something for this country to grow are just idle. Yeah. And we are not doing anything about it. So those are some of the critical things, Mommy. Jubilee might not really leave any legacy if they are not careful. Yes. Tiparo nade kaka jo Kenya wacho kanyo ni we want back our country kata kaka ni mana Kibaki oweno ero. Mind nyiso ni nikech isewacho na kineka kineni leadership maber, telo maber dhi hand in hand to gi dongruok. Nikech ka jatelo ber manyalo rito mwandu jopiny maber gi luor to onyalo ensure ni achiel ariyo adek otim. Nikech mwandu to ok wanyalo wacho ni wanyalo kelo gi mibadhi duto marum. Nyalo bet ni nitiere matin but at a lower percentage. Leadership kaindi bende obro yude right kaka jo Kenya. Koso pod obro dhi mana ni wan kwago ombulu to along tribal lines. Kwago ombulu to along ni kiangawa. Ok warangi ni to at the end of the day ngama dwa kelo no dongruok. That is a big challenge. And chandruok maduong' mar go kura along the tribal lines. Yeah. Nikech kwachako wach tibo yudo ni kata jatelo maber. Yeah. Mochung'ne weche mag ratiro gadieri. Nyaka yudo kokaw mzigo mar oganda ni oketne. Yes. Yo Raila Odinga no en mana jatend joluo. Yeah. But king'iyo what he has stood for. King'iyo jotelo mopogore. There are many people manyalo, but the problem en here, jogo ma political arena ma wantiere. Yeah. Ji ok wacha diere. Ji ok wacha diere. Ng'eny ji kawo their interest, gima favor gi. Koro kapo ni wach ukabila no ema nyalo favor political ideologies. Yes. I don't know what to call them, but your political survival. Ni kanye miyude. Koro ang' iket mna jowu. Yeah. Ni oneno wan ok dwarwa. Sami kwalo pesa kata mitimo gik maricho. Kikelo weche go to ni dono ka jogi koro targetwa. Yeah. Jogi koro neno mana ni wan kaka joluo wan koro nego timang'o otiekwa. Yeah. Idwa tiekwa kaka oganda. But mano is not the truth. The truth en ni ikwalo kin kendo idwoko piny Kenya piny, nyithi ji tho, gik moko timore maricho. To the end Inemiwinjo maber in owuon. Ka omaki to ichako ywak ne anyuola mari. Ichako ywak ne anyuola. Joma bende ok feel the impact mar kuoni. The impact mar kuoni no. Gin gi feel mana negatively. To ber ne moro maber. To sama bende ifuoro ngani to sama gini osemuoch makoro oseyudi. Kendo koro joma bende no feel like chako umore kuomi ni mawuodwa. So those are some of the attitudes ma wan godo, paro maricho ma wan godo e kit ngima ma nyakwa loki. Nyakwa loki ni sama dhi e yiero wang'i jotelo man gi gigo ma gichung' negi. Wang'i jotelo ma gigo ma giwacho e gigo ma gitimo. Wang'i jotelo mok wuo awuoya to gima ne chunygi opogore gi gima gitimo nade gi gima giwacho. So mano ok wanyal loko. To onge kuma bro tere e Kenya. And that starts with me. Yes. Yiero jatelo maber. Gi in iwacho ni ng'ane madwa yiero, ok adwa yiero nikech pesa mogolo, ok adwa yiero nikech oa e dhodwa, ok adwa yiero nikech owacho dhodwa, dhok machal gi mara, but adwa yiere nikech gigo mowacho aseneno kata kit ngimane ka en ng'ano ma jaratiro. Kwanya yudo kata mana ji 50 mar honest in politics. Then Kenya would move forward. Waduoge machiegni e dhot, wase concentrate ahinya e national level. Waduoge e dhot kaindi. Wan gi sirikal. Fully fledged sirikal maonge gimoro ni kiama achiel ariyo kende ma pod wanyalo wacho ni national government will put take care of ABCD. E counties ma bende koro untiere ni to wanyalo wacho nang'o. En bende wanyalo wacho ni oyo kata malo wadhi marach to piny ka to there is a difference. Jeff pele wacho ni ka devolution no biro. Yeah. Achiel kuom gino mano konego beni bedo devolved. Ne corruption. To ka waseyiere ma corruption obedo devolved. Yeah. Makoro kaka timore male kaka timore e piny. Yeah. En shida maduong'. Because look at weche masani timore. Kauna aneno ga gimoro ni iluongo ni counties matimo marach mogik. Yes.
mapiny apar mogik. Iwacho ni apar pesa mathoth ahinya dhine weche salaries, weche mag development. Gima konya mamora ni Kisumu onge Kisumu iye. Onge county mar Luo Nyanza kanyo. Nitie moro kanyo. Aneno Nakuru, aneno Mombasa, aneno nitie okay. But Kisumu onge. But despite all that, matemo wacho ni okwadhi maber. And pile wacho ga ni gino manomiyo kel devolution, gima nomiyo los sirikal mar kor gwenge, ne ni mondo dongruok obi ne jopiny. Ok en ni mondo few individuals obed momew modhiek mang'ok at the expense of other people. At the expense of our people. And mano en gima nyaka bed watamre. Ka pesa obiro, achiel kuom gino ma nyaka wang'iga. Adwa chako Kisumu. En ni bende pesa dhi ne japiny e ward kuma japiny odak. Bende pesa chopo ne japiny e village kuma japiny odak. Once ni wanyalo timo mano, that is one of the objectives mag devolution. Ni mondo jopiny omi teko mar ng'iyo dongruok gi. Pesa mabiro, wan gi bilion 10 Kisumu. Wadaro ni bilion 4, nyochwa yudo ni bilion 4 en 3.5 madhi e wards 35. Bilion 3.5 mar dongruok. Tiende ni ka wapoge fairly, to wadhiga gi almost 100 million per ward. Kwa hiyo wacha ni watema ne kata gi 50 million. Pod wadogo mane 30-35 million. The rest ndiye kimwelo nguni flagship projects madongo. Mwadwa timo. But ka wanyalo kawo kata mana projects madongo go ariyo kende e higa ka higa. Higa ni wagero stadium magnificent. Mano waliero. Higa ni watiko go hospital Russia. Mano waketo. Higa ni watimo ginene. Within 5 years, we'll be having kata mana 5 mega projects. Mwawacho ni magi becomes the legacy mar Professor Peter Nyang'o e Kisumu. And bende ward na kuma ekolwa East kacha. Jidhi neno daraja na moro moger maber. Jidhi neno wach pi mosesando jokolwa East. Jidhi neno ka pi kata skundwa nyithinde manyocha bede e tie yien. Owacho ni nyaka nywa yer stem nyithindwa manyisomo e tie yien mag watimore nade watieko. And Governor will also shine the same glory. I will shine the same glory mar Governor because we are all leading the same people. And man the area of jurisdiction kamarito te. To kamarito no ema famo kare. Koro kotimo na jokolwa East, otimo ne jo East Seme, otimo ne West Nyakach, gi so many other counties all over the 35 counties, then the county will never go wrong. And this is the thing mayudo kata kedhi Makueni, kedhi Kakamega Maloka, we focus now on the wards. But still, problem ena. Shida marwa any, not everybody, just like at the national level, Uhuru Kenyatta has 4 big agenda. Jomolu ware magin ministers get share in the 4 big agenda. Gitimo gingakato dola somwando ne. So county governments wabe. Governor may have a vision, or maybe governor is not having the same vision. Gijoge moti menan. Kuro en man eat man society. Ngato yako manyalo timore nade manyalo dhiga. And who is suffering? Ngaman gi chango gini en japiny. And japiny ni masolo suru. Kidho boda ichulo suru. Because just boda olo mafuta. The fuel levy, the pesa michulo. VAT is quite a lot. Wachulo suru gimora makana ke follow kunde moko. Tichulo suru. But do we get service? Do we get value for the money mokele counties? Money is a problem. And money momeyo, usually we are able to only pay salaries and recurrent to avoid development. So if we don't focus on development, Samoron nyaka pesa mbe allocated for development, Jeff. To absorption rate. Ni pesa okel ni mondo tim go dongruok to okotiyo ni. Absorption okobeda absorbed. Ni time orumo within 1 year. Ka ikman to work no the timo because of the processes. You cannot land or teach mu chiu ma utim everything mu told jog on time. So we keep on accumulating pending bills. So our management, public management is one thing. We must do something about it. Erokamano kawatieko iparo nade in terms of development e gwenge wa kod ang'oma onego otim maber ahinya minyalo godo jopiny kawatieko chenro ni. Adwaro ni mondo gima nyalo wacho ne jopiny ni jogo wan moyierwa nyaka wa focus on gima dhi konyo japiny. Obed weche mag tiyo gi pesa. Kata kaponi 80%. Kata wakaw mna 50 odhiye ni gino manyalo konyo japiny. Ka the others they implementing gigo.
Yes, that would be better. But situation man hatch. Yeah. Ina governor ibeti ofisi, iringo gimtoka, itimo gimara mara, ichulo kata budget ichulo pesa ni. Ichule ngani mondo timango. Odwaroga ni mondo meja pin service. Yes. Ka japiny ok yud service, why do you even get your salary? Dong ibi penj ni chunyi wuoni to an mimi ya salary kata an mimi allowance kaka member mar county assembly. Yes. Achamoga pesa ni mondo ang'o, atimoga ang'o. You know that's some kanji nyalo penjore those pertinent questions. Then even 40% of us would ask those pertinent questions. Then something would change. Bende unyalo penjoru mago adier. Yes, that's the question. Kata penjora at one point ni sama chamo pesa. Yeah. What service have I given to my people? Yes. How many times have I attended even the debates mag assembly? What value debate machalane ma participated? Such a man be assembly what kind of questions do I ask? Oversight questions mag ma penjo. Pesa tiyo marach alinga. Kosa anachel kum jogo mako se lumo migi moro matin to wacho arumo. What are some of the questions at even national level? We must ask those questions. Why do we take Manitiere members moko miluonge miyo gimoro matin mondo mi oling. Kik giwuoyo oversight. Kani wacho sukari. Yeah. No, you need members national level at the national level kata sani wawe kata wach mar National Assembly kata Kisumu kaindi nitiere ywak ma oganda osebedo godo jo Kibos kaindi residents wak pile ni the environment is being polluted gikiao ang'o matimore ido ni at the end of the day samoro nyaka jok mo represent gi kose dio koliud gi ni wach Kibos ni an ema ward na pi kele pi motopno tido ka ng'ato ma kata ward ne onge kuro no dhi Kibos odhi kaw sukari ka gima nyaka ne nyole mobed ng'ama duong' ma jopiny yiere poko chamo sukari that is nonsense gik moko monego bed ni ng'ata ila ni imaka maka di chwadi street that things we should not tolerate mago gin timbe mag duokruok chien ka japiny osemi teko momi ng'ama iluongo ni ng'ama oluor timbe ibiro bed mar ng'ama oluor pesa moko mathiso gima inyo jopiny dhi chame pesa nango no na udhi bura moro kanyo manene MCS moko ni gibiro dak ne giluonge joma their areas no dhira nyaka ja environment ne okaneno kanyo gibiro kanyo joma biro kanyo gin joma opogore kata gi communities ma gintie ma communities go and gigi kwati moro kanyo ok affect community to de kanyo aya chik wacho ni gimo yale assembly yes kapok obedo table on the floor of the house tok nyal leak out sani nitie nyaka list mag committee meeting gik mane committee yalo mapoko kel mobedo reported assembly you don't know say that is wrong kech pesa mono mathisi bodo ko ken pesa mang'eny ogodho gi bor so chun gima nyako hae wach mag ka asoya manono ma yudo ka ng'ato ni en iluonge ni politics of tumbocracy wati gi wi wawetiyo gi ewa wachopo gi kanyo ni antire kod jakom budget Kisumu County Steve Owito bro chakora do kod juma manyine ka kung'eyo juma ka juma ya korado kode ka bende warango weche mosebedo katimore kone kod kocha wabro temo mondo walosi anena e weche mag punguza mizigo kochopo juma manyine mondo warange ni to ang'o momiyo ento igoye piny okote ywaka ahinya ni jo siasa okete siasa ok gidwa winjo issues ma bende ondiko kanyo thuolo tamo obro lose wach ni rojo wadhi yale juma manyien obro yala juma manyien ka use yale obro rango ni to unto ibro nyiso ni to uto ung'ie ber mage nitie rach mage nitie koso en mana siasa imoketie. Yakocha korad kendo ritu masane an Jeff Lombaka.